Omar. Kita nasi muna pinyada kuni mo. Kita nasi muna pinyada kuni. Bwana Omar gimono sa chanda bwana. Mana? To hawa dong isi ko bwana. Kiko beru wa pesa kata naonge pesa sana. Hawa da kuni uken mar pesa. Kurne no ba mo yawe kona kama nyini. Ba ma nyini mo yawe kaini. Bwana wuno bano bwana chamu chiegi bwana. Yesu! Oka wuon, amako girando. Iwa chango. Wuno bano chamu chiegi. Ne bwana beda ni serious, nitiki kumoko makiko na tibedu serious. Ba mo yawe kona kama nyini, ba mo yawe bute kaini. Wuno bano chamu chiegi bwana. Ojua. Mano gino timore kanang. Gichakoro en madu achiel. Ojo ngwanu siep mane. Mano siep mane ojuangi nga mwasebedo ka mwashare go everything. Inyalo ngi gin machalo kamano te lenga dier. Machop 1 month kore kikona kawuono. Ngat donge makora koni ni. Gino kora danya timo nango bwana, gino koni tek bwana. Nenga. Bamo yawo manyine kona kaini. Wuno bano chamu chiegi bwana. Bwana inyalo ngene inyalo bet king'eyo maber ni bao yawe kona ka to kikona. Anyalo wuok madhi methe kona kujucho makoth goya to batinge no yauka. Dakise kona ni dakise kona gagino dakise kona ni bao yawe kona ka. Ha? Koro an gima nitie ni nyino chamu chiegi. Dakise kona ni nyieno ya Obama nyien. Ngeni nitie gik moko makotimore ne adwa ni sani aseti free. Iwinja. Adwa ni sani kikiluora. Adwa ni kopo ni winjo nyieno ya Obama nyien. Kona. Bainya ya Obama nyien kato kikona. Ha? Kot tinde makoro safara ngwen. Kawuono kadhi metho nikech okanya dhi malo kocha cha kodhi koe. Kare ban to ni e kona ka. Iwacho ni bano ni kar kanye? Donge ba thot landi mabate kae. Ikalo duka Josephine. Koro duka Josephine koro bath duka Josephine. Mano kanya nindo. Mano kanya nindo koka madho gimoro. Ere simba. Idhi metho. Ya. Anyocha kiela ni bani e kona ka. Wuno bano chamu chiegi omare. Ha? Wuno bano chamu chiegi. Bama nyien. Wadhi metho. Lakini isi kona. Ne bani kama nyien. Ene mathubu yuake ka pile. Dong mego e wangala pile ni. Adhi e bano man. Wadhi e metho. Okanya bedi ot ka giwia nono. To bantro ni mechiri kodaka. Okanya. Gina ni kanye? Mabul ni e kona kacho. Sawa. Ne kopo ni ang winjo ka duongo dhot. Yaw sawa. Ana dhi metho. Banyal bedo ka to kikora.